Yan kod jopiny ma dwani mondo losi kalore kod chal mar piny Kenya seche ma koro jo Kenya rito kata otubano twak makende mano mar President William Ruto kata jatend piny Kenya. Dwani mondo los kod moko kuom gana chak gi wecha kod in me ibiro mokwongo. Mana gi nyingi sudi machiegni kata an iluonga ni Joshua Chieng, Asia County. Gima adwa wacho ngima tek kabisa. Kendo ngima tek makata sane kidhi osuptende wagi heri thoi ot kala kidhi osuptende nyalo na thoi nikech ngima tek ma pesa kende daktari dwa pesa gino oket ma weche mag safe gigi kama odhiye okwane gin gimo changanyawa sane ngima tek makata nyathi kin gi nyithindo ang'wen ot kitedo mogo fuka achiel tichalo jomodak gi biye ot ngima tek kabisa makaka dwa timre onge wan kaka wana jua kali seche ma jopuonje kod seda wan jua kali wan ge seda kech jua kali tiomna jopuonje godak teche masane ni kod seda gi wan gi mano kwang'eyo ni kara wach bottoms up ne en ni wi wang'iyo penjo tiende wang'iyo malo Ruto choko pesa no kwang'eyo ni kara pesa ma Ruto choko to choka kong'eyo no kwang'eyo wachno maber to so miyo wang'eyo gima bottoms up Nyasaye mondo gwedhe polo kama entieno. Kawuono jatend piny ang' ne bed kod twak makende ne e bunge kaachiel kod mano mar Senate. Ini di yer ni jatend piny owuoyo an gima adwa wacho no jatelo ka onyalo konyo piny to konywa kogol wach mar safe mokelo ni odwakwa gima ne wantie chon na chef nwadhi maber odwakwa ke na chef to kony jopuonje mondo sani mugomo nitie mag nyithi university ochul jopuonje pesa mondo Kenya oduogi wang'e. Okay, an gi nyingi lunga ni Kennedy Otieno Kisera. An daher ni mondo rais otwagi daher ni rais owuoye wach mar ngima sani ngima tek kendo yudo ni kaka wan jo rowere wadonje timbe moko mag anjao kaluwore gi piny matek. Eruru kama an gi nyinga ilonga ni Leonardo Muga jao mabeye atie jua kali kaendi ngima tek agombo ni rais mondo otelnwa oloswa weche oloswa ngima nyithi universities ngomo gi school piny tek jopuonje gomo wacho hospital watuore wakia kata ni kwadhi hospital tidhi thiedhwa nang'o NHIF nichose gol to kelnwa machielo kiani shift kiang'oni gini endi bokwane korieyo gilosnwa wachni obed gimoriere. Bas an gi nyinge luwa ni Jeremia Wasonga. An gi maneno piny tek kendo piny tek okawuondu Ruto Raila ni kanye okonywa nikech gima timore sani jopuonje ng'anyo dakteche ng'anyo iwinjo sani nini ne gol NHIF gikelo money safe to konywa jodongo tuwe ot diewre pesa mag chulo hospital onge ni safe to pesa jodongo be gikawo gikano koro an gima wacho Ruto iwinjo ka giwuoyo godhiambo konywa idwoknwa kata ka NHIF watigo jodongo we diewre. Yes, an iluonga ni Hilary Evans Ondinyo aok Siaya. Wadwa wuoyo about death namba ma joma tho nitie malo. Ruto ber ka at least otemo explain wa joma tho gi kata nyiri ma tho gi gidhiga kuri okoro mbene otemo wachano nitashughulika jogi government ong'e gi maber difference mano ber kwa ng'iyo foreigners jok mabedo kidnap ka jok mobiro neno wato gibedo kidnap kendo kiduoko thuchegi. For example ng'at manyo bedo kidnap kodwoko Uganda Kize Besigye ok nyoro rombe nitimo kamano rombe no o explain nwa maber kod jogo mosethoka bende ber kopimo nwa jogi ni dhiga kure life is better than anything koro Ruto ber ka miyowa information about that ene sirikal matiyo onge government momo bro dhi penjo kendo. Mimi kwa majina naitwa Ikweta kutoka Migori. Nataka kuambia Ruto, ulikuwa unasema Raila ni mzee wa kitandawili. Wewe ndio unapiga kitandawili kila siku eti maisha nini? Sisi kitu tunaona watu wa jua kali ukiona hii yote sisi ni majenzi. Hatuna kazi.
Sasa Ruto, enda uombe msaada nje ukuje tupe makazi sisi. Mimi hiyo ndio kitu naweza sema. Lakini Ruto ni president wetu, tunakupenda. Ma ilongo ni Jafeth Ondego. Ma jatelo mar garaj. Gima kwayo jaduong' Ruto ong'iye kaka onyalo ng'iyo sekta mar jua kali. Okonywa gi weche mag tich. Mano kende maoni mara. Tukimalizia tafadhali, tunaye mzee mmoja hapa labda hata kuwa na uwezo wa kuzungumza Kijaluo. Soka karibu. Hii hapa tunazungumzia siku hii ya leo ambapo tunatarajia hotuba ya rais mwendo wa alasiri. Wewe kwa maoni yako kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii, ungependa labda rais aweze kugusia masuala kama gani? Kwa majina naitwa Jared Omari Mangira. Mimi nafanya kazi ya jua kali. Naomba rais mtukufu, weka watu wetu, weka wa Kenya pamoja, tuishi pamoja na ulete pesa usaidie nchi. Sio maneno ulikuwa unasema utasaidia Kenya, lakini hakuna Kenya unaokoa. Unatuweka mahali pabaya. Hata ukienda kuongea, utusaidie wale watu walipotea, wale walisikwa, uwajirie mahali unawaweka. Kwa majina naitwa Lucas Saitoti, ni mkaji hapa wa Kisii. Ningependa kuambia rais, sisi kama watu wa jua kali tunateseka. Tangu asubuhi, tangu nirauke hapa sijafanya kazi. Sasa inaelekea mvua yenyewe inataka kunyesha. Tangu ingie amezidi kutuambia tumetenga, pesa inaingia na tuoni pesa. Sasa tunashangaa hii ni uongozi gani? Hii uongozi wake imekuwa tofauti na mapresident wengine. Sasa tunaomba ajaribu kutupatia pesa ikimbie kwa hizi makaunti. Kila magavana wanalia, pesa hajaingia kwa kaunti. Sasa sisi wananchi wenyewe ndio tunaumia. Uzuru tunakatwa na hakuna pesa. Sasa tunakula tu mimi. Erokamano. Cleophas manaka kiwinjo na mano gin moko kuom jo piny mano mantiere kaunti ma Kisii kaloso kodwa kalore kod gino ma gigeno winjo kowuok kuom jatend piny William Ruto bang' ne chiwo twak makende e mbele od bura maduong' kaachiel kod od bura ma Senate mano kar chakre saa 8:30 kawuono. Miyo ang' nowe gi kanyo, ang' nomed loso kod moko kuom jopiny mamed winjo